Judith Omondi, Ramogi TV. Jodak e kaunti ma Kajiado e gweng' miluongo ni Esilalei yodak kod luoro kaluwore kod monj ma liech moko manyalo chopo paro osebedo katimo e puothegi kendo kelo lal mathoth. Jodak oywak ni kata odoko ni gisetero ywak ne apisas mochung' ne rito le mag bunge, onge okang' moro amora mosekaw mar resogi. Walter Nyambaga nigi ler. E gweng' ma Esilalei, jodak omiyo tich mar riembo nanga nyamang'oro kinyi kapok gitimo tich moro amora. Liech mosekelo midhiero mathoth ne jogweng'. Ndovu wameingia wakavamia, wakakula kila kitu. Mandovu wakakuja wakafurusha, wakakula hadi hiyo kitu imetuumiza kabisa. Kuthulu madwe achiel, puothe man kod nyanya, alode kod kothe mosebedo ka imonjo kod liech machamogi kendo ketho nyaka cham. Jogweng' wacho ni kata odoko ne gisegole pot kapisa mochung' ne rito le kod mag bunge. Onge ondamo mosekaw mora mora resogi. Tunaishi na wao hapa usiku, tunakaa na wao hapa mchana. Wanataka kukula mimea juu hata ukiangalia kule huko kumekauka. Mahali wanapata green ni hapa kwa shamba. Sasa sisi ile kazi ngumu ni kuchunga. Watu wengi wameacha kulima kwa sababu madovu imesubua, imekula mashamba. Hata ukitaka kutoka hapa asubuhi huwezi toka. Kata odoko ni puothe mag nyanya metni, jodago wacho ni nyaka gibed motang' mar manyo yore mag riembo liech go manyalo chopo par nono to puothe gibiro mana dong' lilo. Tumeamua kwa kauli moja kwamba hatutafungiwa na wanyama ambaye wenyewe hawajali, hawakuji kuzitoa na watusikizi tukiitana. Tumeomba siku 20 tu. Ikifika tarehe 20 mwezi siku 20 kabla serikali haijaamua, basi sisi hata sisi tutaondoka. Kwa maana hakuna hatujui tutawaambia aje wananchi. Giko ni chuno gi mondo gilo tije gi chon e kendo gibuti udi ni mar luoro kwa koge kalure kod monj magodanga nyamang'ura matimore kinde ka kinde. Inabidi masomo watoto waanze kufika tukielekea saa 3 kwa sababu ya hao ndovu. Vile vile walimu nao hapa unapata hata kurauka uweze kufika hapa mapema unaogopa. Ikifika saa 11 sisi wote tunafungua kwa maboma. Hakuna kutoka. Hata saa zingine wanyama tunaogopa kwenda kulete juu ya ndovu. Ndovu wamejaa hapo wanatusumbua. Watoto wa shule ya Olomunyi, shule ya Esilalei, watoto wanaenda saa 3. Ichich ni liech go yandi omomo kowuok e karito le Amboseli kage manyo pi kod chiemo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Migawo mar alwora e kaunti ma Mombasa koni gidwa medo rido chike mabiro